Aweyo nen mari. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Yawa pesa na nyakamia, pesa na. Hey, nyakamia. Odika. Karibu. Mara. Ya telo. Ngamunyi sindalo na kaido nyeka digo. Oh, come on, take it easy. Ngamunyi sindi bedi kanye tupuka nyusi. Kare pole kwa mtimo mako te. Chuma nyaka waka nyusi. Kono ya telo. Sechu. Ini na uwera. Ana sam. Jasido mana makawaida mana kakinyeno. Tiwija. Okabiro kae mor. Kaka neno ini nero suchi nigi mor. Mokongo pesa na umiya. Ibiro dao doda. Okabiro dao. Kosi dao naenda. Bokan gi mor. Mokongo sari ukech. 1 week. Gidako kod nyithindo. Nikechang. Otuna pesa na. Ngamutu ni pesa. Ofundi manikete side. Side mane to fundi mane. Fundi manikete side. Kwani iliga gi side? Angi side ya beach ba. Koro nyakisa side mane to fundi. Asabe dokari ukech adwaro pesa na ando pesa na nyakumiya. Wek go na ukwa. Mokongo jony. Adwaro bedi to wek go na ukwa jopiny. Binge na ngama nade sami biro kigono kwa jopiny. Binge ya achung mona baguni kwa jopiny. Okangei jatelo kata madam okangei. Lakini pesa na poko miya. Wigeri. Wik mokwongo na chamo pesa na. Wik mar ariyo pesa na nyorumo stoka nyorumo. Koro nego be na chamo manyatiyo. Ano fundi okbiga pira pesa e doda. Pesa amiyo contractor to chulo jofundege. Ingena kata ni nitie site mane? Site mane mikete jal ma ywadwa? En site achele makete jal ma ywadwa. Jomodong we maber te. Jal ywadwa ni luongo ni nga. Koro ene moko dwa mi pesa to pesa nyase miye. Koro gimitim many dalane, idhi dalane mondo mi pesa. Iwinja jatelo? Awinji. Kaka chiga ger kaka sabedo kari yuko de kech. Konya gi room ni achielo odika. Mondo mi abi adage. Chieng' ma pesa neno rumo. To ba wuoka. Wirach. Wi ok rach. Wirach. An ka anande sidu wirach. Gikanya. Yuka ne wino. Donge wiya to tiyo. Donge winjo ka pigo tublu ye kan wirach. Ineno odaka. An gi twora gi nyithindo iwinjo. Rooms makate opong. Manje ni nono, nyase pidhi ong'eche. Hey! Ong'eri mboko. Okanyal. Rooms makia no bil. Okanyal. Pesa na umiya. Can't take two, you will see the character of my wife. Wewe. And you will see the true colors of my wife. Okay. Your wife, you know. Maxwell. Gari table. Yo kate kana de le uronge. Apa ni anime Kanya geni John utalite. Ni yomi yomna. Bana goe kilo. Yomi yomna. Mio pao ni. Maxwell. Yes, it does. Ango matimre site. Bana bos neno nya. Oero koko ma doge pala. Ini angara. Do you know that you are a student? Mabedo obiro manatimo nini mareka. Contract. Ina no gima otimo ni be. Bana we do ni mato pienge kako. Do min mato pienge ka den gi comment ka. Max, mokwongo ne contract ma itiyo gi submitted. Anatio gauti lento keta pagari akwero gito. contract. Mawi mokwongo na no ma. Wi odinre ma onge. Adwa ni mondo mi ngato weyo one at a time. You will confuse my mind. You will confuse my concentration of engineering in conjunction with Koroga and so many. Fredo kibedemo. Ayudo ka kendo
abro riembe side ka kendo. Ma to gengen. No, okay, no riembe ko yundi mas kwanga ko. Malo mano riembi ko iwach ka. To do gugeni na de magi. Tijgi gi oromo. Nini odola. Yes, okay, you are a student to go for the ingiro na legi ani nyenia kosi muronyo lega otop serious yero ibisani pod gamna kiko mokanya atalo nyathini my wife will come. We go pogo e dala na. Okwajo be gidene we gidene dala na. Tapenje jatelo mbek mbaka. Dong dikonya kata magi site achiel mondo mi ati amba yude kaka konyo. Iwinjo baba? Kani dwaro site, tok no nego bina ni pesa ni wami. Iwinjo? Atimo mos. Atimo mos. Kidwaro janek tane janek iwinjo? Awinjo. Ibiro mos kimbori bolo iwinja? Ok ni go kinyi sasa ni muda. Onge gmanyalo mi in fact luyo idogi. Kori riemba? Awacho ne de. Iriemba? Okanuo gadi. Mata na gol police dog gaye ka ne. Di kuma diye. Police ango. Mokongo jalmene ni keto kanyo keto wagi masariti. Odwa ni mondo mi wabigi sub shooter. For what? Wabi kwa tuita. Ine no mashati moketi gogo. Odwa gani rwaga sati kibire. Mara rio keto wagi ngaji. Tenya vinyo kati golo mchego. Achoko kama tuanyo rekodi. Kare pole kachuanyi. Agodi mpaka tachana. Ngai dikme ndo nsanga tipo kuma tuanyo rekodi. Wote di kumede ye. Kare kachuanyi to pole. Achal mama chuanyi. They don't mondo pesa ni mimi no mondo koro mige. Kare kate tumia pesa na. Awacho ne thi. Umia pesa. Mabo nge adier. I will know you later but you know me now, not later. Ingine ni jari macho na pesa. E Kenya ka. I don't care. Ingine decide di. Nonsense. Nyakimia pesa na. Ma ogonge na mabe. He. Ani pesa ni abati wako ni mijengo kuni so. Iwe fio mijengo. Nyaka mi pesa ni. Okay be yodo di donje. Amiero mnyandi tuwa wadigi. He. Wewe nyanyo. Nyamna kijiko mara atalo nyati. Dongo choti. Gelane kijiko arugo kwa. Contractor. Gel kijiko. As an engineer. But we will fight here. Oh. We will fight. We will know me very well. We will fight. I'm not joking. Ataka po kijiji ndo nyingine ani. Pesa na bado wali kima tiko dini pesa na bado waro. Pesa na bado waro. Oh. Pesa na bado. I need my money. Kaunu prari ukachia. Ngine nyatini aku ngino kele ni aku Ngine na biro ka. Uye bilore. Wani ni pia. Prari ukachia kaunu. Muka jaka kiki. Ndo kitu Sino kanya huko katapura de. Wewe, pima upia boss. Oh. So ili una kipesa na. Rete bwana. Dia yang nangi kita. Sawa ero kama. Mark. Yes, boss. Yes, boss. Yes, boss. Ingene ini student na mantire gi out of respect. Yeah. Kawuono ne lesson ne we. Abro tali side. Aliye te contract. Lakini kauna wala pesa na in full. Mabonge kaka natalo. Yeah. Yo, check jani talo na nini. Abonjo kite. Awero rega Timone go ba malokuje chu. Yeah. Mani makoro ne go ni. Every asemi could do for more than 20 years. Doko kwa. Inya do We go back. But the oh, Max. Yes. Oh, where mine. Drop that one. The look no good. In fact,
Kawuono ne wantiere gi lesson. Yeah, in Mano wacho ni lesson ma tackle issues mag roofing, kendo ma tackle issues mag pillars and mixing the concrete. So mano and I learn very easy because when you attack go lot, good. yeah, and those that know that should have been engineer. Koro ado jisika manyoja fundi maduong cha oko sogo. Yeah. What do I say you can do fundi matare. If you can now go and do your homework, in fact, assignment manyuta mika na no kitu. Nia na engineer nia go dong na tie ko nia na ber page ma ko cha nia na ber cha check well. Yeah. And me it is okay the one. Guru. Very early in the morning. I do any more Okay, kiwaring dong all okay no. Ogengo gik miluongo ni cracks manyalo bedo e wall kata mana floor. And that is the condition of water, cement, or is construction like everything you're setting up to make sure again. Il pesa di telo kai. Takura hadi mo pesa yudo kama mano yero michele. Ani ngwana mo. Ide watu kumitera pesa tuwa kada. To kitera mosi. Atari mos mane. Ibro yeju na kata kond lao. Food. Side ka okadwara jo moment. Ango? If you know you are done, just quit. Ko ki chul gara ne jama mesa ni koro mero pile moti ran soba. Tuwa kada ibro chula pesa. Ide ya. Ango? Ide ya ki chuli no bigar pile. Na ko mutiyo ko pile ban ka dot chapat. Dot ka dot chapat. Na ngo ka tombi ya. To koro ere kaka o usiana kod bile side ka. Pesa ne okane. Max, or you just go the goal will protect Jatelo gole mama ni lweta adi gole mama ni nguta adi talo. To fundi awindi dong in mana arimbi side ka ne ke wach matro mamado kon kibire side ko ngama to gi pesa na ko ngama to gi pesa na ko ngama to gi pesa ni to tinyi sani poko chulu to madam ibe bede da ko muluro malura nga iparo ni kore winara ka to neno ke ngwano ngama di joka pare respect onge pesa in pesa bingi gi machuri ni okosta kitima the whole of this house onego beni bedo demolished. Yes. Ati yes nige do kimiwa Yes. Your husband is working while Mose tiyo go ema dwaro. Kitani juma cha poko chule. I am drinking the alcohol with my own money from my pocket. Kawuni te nyala wacho kisungu chinja tanyisi ni go and bring me or nails to ikia. The nail was nails nentire kumabor. Iwija. We maka ka nene maka no mara. Adwaro pesa mose ber kichuliga. Choke ka irful. Poka manu tibi ka wil baro mondo mi gedi ote e. Yes. Ka nyundo igo e bawo. Of course it is
Take the hammer, beat the ango. The timber. I am not a timber. Madam, silami jingon. One tirigi is silas mangenja moinga. Hato daki go ya kare chuti kachaga nene odna. Kumbi danje ungi. Oh, in mida ida ko so oda. Wadake hiyo. Udake. Iwinja fundi. Mokwongo wadakore. Katek to biga to ka wilbaro ka endi embo jowe kuoyo gi kokoto winje kaka tiktek. Mar ariyo we kwaya. En osiko ni kadhi ongi simba. Simba mong'iyo jok moro na message. Jok moko chonaro kinyi nyako dhiambo. Odwaro mana pesa. Kadhi ot longa long. Manongi simba na manongi uni simba. Mangawe kate. En koko mara ngwe. Longi loka taro. Simba na manongi uni. Koko mara ngo mar pesa zaidi. Eto jaji. Wana ni uchola na kusitio nono. Don't hit me with that hammer. Jatelo gina weche moko matindo. Donga unyo wach pesa ka ingeni kijana ni moko ngolo sebire oda. Yes. Mana ngene chuna ni nyaga bima na kanga I kile kidi pesa. I came. O wacho ni okchule. Utio nono. Pesa donga seni. Eto jatelo ngeni nitiere in-house kaso. Ma ngene okwanyawa cho mbele jogi. Kaboro ko chopo kamani. Tema wach pesa en koko. Manyaka ere ngama no yiso na kum nyaka oda mundu. I don't know. You are supposed to know. You are supposed to know. Jatelo, I'm very sorry and I'm very bitter. No. Koko dwa tijani te we monda manyi ngato mondo. Ko de be. Jatelo, Ni ke tawo biko ni na biro. Ere ka fundi mo bio. Listen. Jatelo, Why jeki mani wacho ni biro go? This is my own wife. My own. Ano? Paul. Eto madam bring Ibro yenyagi nyundo. Ene mo wacho no gomboreni. Ano kawa be iwinjo kawacho nyingi chiega. Ani ngeno kagoga mjengo mondo ngato gonena. Koro ne ero go. Pesa nini telo kaka? Rakre uru penje. Adwa ni nyisa ni ere kaka pesa kelo go buku. Penje. Ngene go ne jog ngani biro manyo pesa mundo miembo yudo kaka onyo family. Of course. Eto jaji. Of course, yes. Jatelo. Asebedo ka achulo fundi. Sabedo ke chula mas serious. Do fundi ni kada there was a time mano onindo side kama pinyuru. Chula pesa mugi karango. Fundi pesa. Fundi di medo mawiwi ni pinyo os. Tonyisa pele nyok chula ga. Obire side. Ter dogi mo dogi Sisi keni dwe chiki. chula pesa mugi karango fundi. Anige pesa ni mana mako kingeni ibi paro ni wall ne jo cancel do mondo wadi modis. I know that. Because of your drunkenness. Don't talk about my alcohol. Ne woge side kasani kapok temper na ora isa. I need my money. Ngeni wecho kabu ibade ade. Si muchuli na. Iwa Beka namba na ibigochina. Ibigochina. My money. Abro biro ka na namba sibineo. Koro oti yote pesi. Oti yote pesi na. Auro nisu. Man jale delo kadako. Kawuondi. Man jale delo kadako marare. Inya kadya do ni kaje nungo chweda inyaka. Awa, dene ko chweda sane. Engi monadi. Ne. Kila dako tedo chapat. Hii pesa gi. Fight moti ni oluoro ko. Chapat to ta ole iya. We maka kaki maka no. Min ngani. Ibro hii riko. Kata fundi chakato koro ginene gi ot mogero ma serious. Iparo ni en ngamo nego Ngeni kata bere na dongi balance ni to konego beni sando ngato. Donge ben gi familia ne. Ko kinyal tich weti moda be ngato. Jatelo. Iwa we ata miyo ngato to balance na mitu wachikore kod tinde kumi dhiye. Ok ni ngato biro monde oda ni biro ne dwaro pesa. Ambe an ka fundi tinde. Achalo fundi. Jatelo imbe chul balance. Balance modong no kunyal tama chulo. Iwinjo? Ket namba ni kama dauni balance. Jatelo ingi na namba. Ket na namba ni okada oro pesa rong namba. Iwinjo? Okada oro pesa rong namba. Ket namba ni ka. Oh. Jatelo mane namba. Koro. Kipcha fundi mora biye dhoda. Obedo mogik to mokwongo. Awinjo jatelo.
ngene ambe kate jatelo ngene angama dichuo okinya si dong ngene ko nego benali mi ok ni asiemi ok nego benali uye tiji ko ke dwati tiwe ntie juma nganya loro tiji ko kai to okadwara ngama siko ka amba we tiji no oka we tiji kare ni sedo adi golu we tiji gamana keto kai ndi basta di gol mondi kella kikinende kella ngigo natelo na pani ingero kare in serious do nga serious sekarang abire side kama ndo mwana ko ago ba da pe iko pa di penye Nyiero bina ko ganeno ki kama apa ni balance monte do nga seuro in fact ne ko kinyaldi beti anyalo mi di mangengi no nego bene wadhi adwe mondo kauti tim mondo ko wagorufe nikech ngene antiji ngena aluor to asebedo ka tiyo ko dijatelo maka diponi madang wangi to kare mia balance ami balance barang mor nita nona funde ka to ngene pogo bende pokamia funde moko kada chimo pedne okinyal kata ofane funde di mondo chien telo chi mane wage gedo dala nicha dong ne neno gimane temo kise tedo ibe nyone to wanto ke chokawa kazi nyizo ni ke gawu kare loruru ode uchi kogudugi to jateli iketo gweno ma serious ewi mesa jateli ne yo macha moko nego beni chamo wi ne pone mo itinyo majo ngami pesa angamo ni tinyo gwendi kitedi mar ngade bra mo selo tu ase go bada pinjate ana bitu made to ko kinyaldi jodi nyisa monda manyi ngatu awi o kabiga na luwo ngatu saiti winjo to ja salud no wuotho bi ni pesa na mami no wuothe kama it's okay dongo ja tena na bengi ni aja tele oda ike lo na wi ambe mokwonge ne fact inyalo ro ka odi ni agero ni gichuodho kindu smiti gini aolo chuodho seriously ne obiro mbesere na kano osiem isia monga sile jatelo ne wajni you en trago be ma jolono ngema ni japuonj ni atija my food odini ba adwa gero machalo mana bas madhi uyo mutingo men olga buru dongo la kidi ai